Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV makidieny mar ariyo mar chenro mar duol wan gi wendo modhial mosedonjo e studio kaendi Honorable FCPA John Mbadi men jatend migawo mar omenda. Waziri erokamano ahinya kuom erokamano Trevor. Mamor ne ni higa manyien ni. Erokamano and Happy New Year. Happy New Year pok onenore. Abiro Ramogi TV kanyo higa chakre. Warwaki ahinya. Erokamano. To kwachako ni uchumi neno kochalo nade in king'iye kama ochopeni? Uchumi wa Trevor kidwa wuoye ting'iyo kamwae, ting'iyo gi kama wachope. Anyalo wacho ni wasegatwa mapek ahinya nikech kama waaye king'iyo kaka ne uchumi mar Kenya chalo higa 2022 to gi higa 2024 to koro ng'iyo gi sani nitie pogruok maduong' ahinya nikech higa 2024 sama kae to adonje tend migawo ma koro antiere ni inwang'o ni ne weche mag bei mag gik moko naidho matek ahinya to higa 2022 to ne oidho zaidi noidho 9.6 chiegni 10%. Sani kawuono non ka bech gik moko koro duogo idho gi 4.6 4.7. Mano nyisi ni koro bech gik moko kidhi matek kaka ne chon. Mar ariyo uchumi marwa dongo king'iyo kaka uchumi mamoko dongo e Afrika kata piny mangima to ino ka uchumi marwa dongo higa mokalo dongo gi 4.7% atamalo 4.7. Now higa manyoru moni mano 2024 to higa manyoru moni ineno ka koro osechako idho koro no gike 4.9 masani an gadieri ni 1/5%. To gi reserves seche mane higa 2024 ino kaka nidhi kate bank nidhi dwaro dola to kidwaro dola to mondo mi kata 20% nok yot nikech ne waonge gi reserves. Sani koro reserves osedongo ma wan gi dweche adek 5.3 dweche abich nukta adek mag import kidwa kane wang'iewo gik moko wan gi dola moromo wakelo gik moko an mano be pesa michulo go gope. To ka nyalo tieko wach mar uchumi sani neno ka nyowa chako ka weche mag gope odewa ma nyocha ji okong'eyo kata Kenya biro bedo gi teko kata gi nyalo mar chulo gopegi ma higa 2021 jo IMF nowacho ni Kenya achiel kuom pinje 6 ma ok nidhi chulo gopegi. To kuom pinje 6 go pinje 5 actually fail ma ok chulo gopegi ma Kenya kende mose survive nyaka sani. Ni neno ka joma ng'iyo kaka pinje uchumi margi chalo kendo nono ka be piny ka piny nigi teko mar chulo gope. Nyogolo Kenya kuma nigi duoko wa chien higa 2024 dwe mar 7 sama kaito adonjo office ne giduoko e grade moro ma piny ahinya ni CAA1 kaito giwacho ni outlook marwa is positive to wan kama rach. Kawuono kanyo gigolo report last week tineo ka gigolo wa magitero wa nyaka B3 kama koro giwacho ni Kenya ok nyal koro leo ma ok chulo gopegi kendo giwacho ni sani koro outlook iluongo ni stable koro uchumi marwa nigi balance stable koro nyalo wuotho. Koro waseme sudo gatwa maber enani nyaka to pod wakasre mondo waredi nikech pod nitie midhiero kage kacha achiel kuom gino ka jo Kenya ywak ni iwacho ni uchumi dongo to pok giwinjo ka pesa luare mfuko be gima dwa dhi ni ang'o uchumi ni dongo mane otesi ukate mfuko mar jopiny to jopiny pod ywak. Well ing'eyo ni samoro bende odonje ofuke jopiny ng'ade ahinya scale modonjo go ema kamoro ok ni malo and gin jo Kenya mang'eny ma sani koro onge gi tije nikech unemployment rate ma Kenya ni osebedo malo and en gima osetimore higni mang'eny ok nyal loso gi odiochieng' achiel. Momiyo watemo matek mondo wakel yore moko kata chenro moko manyalo miyo tije oyudre e Kenya. And kendo waneno ni mondo koro ahinya joma ni piny manueng'o gi ni piny pesa odonjo ofukegi momiyo winjo ka
timo lendo kawacho ni koro joma yudo mshahara man piny kech jo Kenya ywak ni ing'ado gi osuru mamalo ahinya. Joma nweng'o gi ni piny, joma yudo 30,000 kadugo piny, koro wagolo gi oko mondo kik gichul osuru miluongo ni pay as you earn msach gi. Then joma bende yudo up to 50,000 wa ng'ado negi, wa muoro negi usuru mane gibet ni gidhi chulo. Koro mago gin achiel kuom yore ma wakawo go joma ni piny ma winjo pek mondo koro wakel gimoro e fuko gi mondo koro ibedi gi teko ma ginyalo ng'iewo go gik moko, nikech duoko nengo mag gik moko en achiel ka nengo gik moko dok piny. Ariyo bende miyo ji pesa e fuke gi mondo ka ng'ato yudo ka koro en gi pesa mang'eny molo manyien go nyoro kata bech gimoro gik moko en aina kama ne entie to winjo ka koro en gi kore ufungore, en gi nafu. Koro mano e gima koro sani watemo timo, ma atero proposal no e bunge machiegni, kata okarit finance bill mwadhi timo dwe mar 6 kata mwatero e bunge dwe mar 4 ma idhi tiek dwe mar 6. Adwaro ni by dwe mar 2 ni korumo dwe mar 3 mondo water chik no mondo jowa man msach gi ni piny mondo koro ochak yude nafu, we bedo ni gichulo usuru e kiwango ma gichulo sa. Imbe king'iyo gini waziri, to ing'ado jo Kenya usuru mani malo ahinya, dong' imbe yie gi wachno? Well, ing'ado usuru man malo ahinya ing'eni ne nyocha nitie levies manobiro kaka housing levy gi mar health. Nikech sani mokwongo kata pay as you earn en atamalo 30, SHIF en atamalo 2.7, housing levy en atamalo 1.5, NSSF be koro biro en atamalo 6. Mano But ni idhi ng'ad ji pesa atamalo 40. NSSF to ing'eni eto ken usuru. NSSF ten pesa ni Trevor. Ing'eni ikane lakini ng'ade sana. Ng'ade but nyaka ng'adi. Koro kose ng'ade to ing'eni bende nyaka wang'eni nitiere kiny nobi. Koro kik wacham everything kawuono. And NSSF shik mar NSSF ni ng'eni no biro chon kabisa. Ento biro chon lakini ochako tiyo dwe mwantie. Ne kote mano suspend nyaka sani, but en gima no kadhe chon kabisa. Kapod jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta mane ni atelo. But SHIF mar health bende, you know, nyaka wabed gi universal health cover for jo Kenya te. Momi ineno ka wabiro nikech nitiere ng'eto gi, koro wakelo bende nafu e line machielo. Tax token 30 ewi 100. It depends gi mshahara miyudo. You know, Trevor, kiyudo sani 50,000 to tax michulo en 7,300 gi 300. 7,300 7,300 kiyudo ka percentage mar 50 and 14.6%. So joma chudo yudo 100 koro omedore kamano idho kamano. Niti joma osegik e bracket mar 30. Koro kwanya wacho ni ji chulo usuru mar 30%. That is not correct. King'iyo the average mar tax pay as you earn in Kenya and about 20%. But watemo duoko mano piny gi tekni nikech ka wagolo 30,000 oko. Ng'ada mayudo pesa mshahara nyaka 30,000 30,000 ok bi chulo usuru. To kata idi ng'ama yudo 1 million imbe 30,000 mokwongo ok ichuli usuru. Then from kaka nyowang'ado 32,000 nyaka 50,000 nyowang'adi 24,000 nyaka 32,000 ne wang'adi 25%. To from 32,000 nyaka 1,500 ne ing'adi 30%. Kai from 1,500 nyaka 1,800 ni ing'adi 32.5. Then more over 1,800 ing'adi 35. Now, gimwa suggest up to 50,000 from 30 nyaka 1,500 koro ing'adi 25%. Ok 30 wimia. Koro kanyo be wang'ade 5%. To kiyudo 30,000 and below to kore ichulo 0. Koro ng'adi chon. To chon nyo kichulo from 24,000 nyaka 32 ka ni ng'adi 25%. Ma enyiso na quarter mar pesa no en about 8,800.
a quarter mare ma en 2,200 ne dhi osuru. Koro mano waduoko ni. Ing'eni to joma koma yudo msara maduong' uneno no pesa mathin, but ng'ama yudo 30,000 kiweyo ne pesa 1,500 kata 2,000 uduogo ne msache, en pesa maduong' kabisa. Nikech no yudo 30,000 ne ng'ade 2,000 e wiye usuru. Kuro noduogo yudo 28,000 ma kichak ng'ado moko to dong' matin. Now kiwe ne 2,200 no en kony maduong'. 2,000 no ng'ato nyalo timogo kata shopping matere kata for 1 week. To wajoma do msara mang'eny Trevor to ok ong'iewo kata lunch mara. So ino kemo wadwa mi nafuni wamiyo joma yudo pesa matin ema watago. Iwacho ni udhi lalo omenda mang'eny kuweyo manoko. Yes. To maendi en gima be osebedo gi fuok mang'eny e budget pile nigi fuok. To sani kendo koro udhi duoke piny nikech usuru midhi chok gi duol mochung' ne choko usuru dhi dok piny KRA. Nikech usewacho ni koro jo 30,000 and below ok ng'ad pesa mora mora. Well, en pesa watimo calculation and lose about 27 billion 27. But king'iyo nafumo dhi miyo joma nie bracket ma yudo 30,000 kadok piny en ji 1.5 million Kenya ka. And joma be yudo yudo nyaka 50,000 ma 30,000 nyaka 50,000 gin ji 244,000. Kimedo namba no joma dhi yudo nafu maduong' gin ji 1,700,000 1.7 million. Pesa ni kodonjo fuko gi gimbe gibiro timo gibiro ng'iewo sukari, gibiro ng'iewo and sukari maging'iewo no chumvi whatever. Bende transport gi dhogo geche mago kelo usuru back bro duogo nwa. To molo mano nitiere jomoko ma osebedo ka oningo be ni chulo usuru tok chul. Kaka Trevor king'iyo wa joma bet nigi ute moko mogero ute moko kata ng'iewo ute moko to okodesha nitiere 7.5 ewi 100 7.5 ewi 100. Oningo bed ni dhi kaka gimiluongo ni rental income tax. To rental income tax ni ng'eny ji ok chule. Oningo bed ni wachoko bilion 82 e higa to sani wachoko mana bilion 17 e higa. Manyiso ni wachoko mana 20%. Wasekelo koro system manyien nikech gimaduong' kinyalo paro kana somo budget na maiga ma koro wantiego ni. Na wacho ni wang' ko bimedo usuru but wabro timo reforms mang'eny, lokruok mang'eny mabro miyo joma bedo kok chulo usuru koro wabro kelo gi bracket mar chulo usuru. So waseyudo system ma ose map out jogi kendo wase ng'eyo koro kuma gintie wabro kono gi ni koro chakulu chulo usuru. Kaendi wabro yudo pesa ma kata koko yudo 82 billion to wabro yudo kata 60 billion kata 50 billion. Mano already waseyudo billion 30 gi wiye kata 40 mose cover 27 cha. Nitie jowa moko ma bende oningo bende chulo gimiluongo ni personal income tax. Personal income tax ka Trevor moting'o dakteche mosamoro thiedhowa oko e private mopogore gi hospital magintie mopogore gi mondiki mane pero nitiere accountants ma bende ok ondiki to file returns and tax returns and all that giyudo pesa. To gi joma moko professionals mamoko kata koka kwano jogi ng'eny gi ok chulo usuru. Inongo ni e Kenya ka king'iyo jomondikore kendgi miluongo ni self employed gi jomondiki gi metajiri kado bed sirikal bed private sector number no ningo be ni en 50 almost 50-50 gerom. But king'iyo pay as you earn mawuok kuom jomondiki to en bilion 600 kiwiye e higa. To jogi mamoko gi ma bende yudo chigni msara maromre gi yudo pesa maromre gi jomondiki to chulo only 50 billion. Manyiso ni nitiere chigni over 400 billion kala 500 billion malala. So wakelo system moro sani makoro wa implement kawuono ni ma be waneno kose map. In fact wase identify ji ma
oromo 400,000 400,000 gi 90 gi wiye 492,000 ma ok chul usuru to ningo beni chul usuru jogi wadwa nyisogi ni koro ung'eyo wan gi system ma koro oseneno kech nyocha neno tek koro chuluru ma usuru kech usuru ok wadwar gore gi ji kata goyi koko en gima we tell jowa ni en a responsibility kech waduto watiyo gi yore waduto watiyo gi schools wan gi public services gi wadwaro gi wate koro these numbers pesa mabiro wuok kuon magi ema biro dinonwa fuok kata rot ma odong' ka wagolo jowa ma inong'o ni jowa ma judo msara matin ema ting'o msigo e Kenya ka japuonj moro mondiki mayudo 40,000 e dwe en ing'ade kata 2,000 gi wiye pay as you earn japuonjni enwang'o ni chulo pesa ka king'iyo 16,000 a quarter mare en almost 4,000 japuonjni chulo 4,000 to 5,000 ochulo usuru to ng'ato mayudo 300,000 e private clinic ne kata 500,000 to chulo na zero. It is unfair. Koro wawacho ni japuonjni machulo 40,000 en chakre sani odhi chulo only a quarter mar 10,000 emodhi chulo kech 30,000 mokwongo ok ochuli tax 10,000 emodhi chulo 25%, so odhi chulo a quarter mar ma en 2,500 koro kar chulo 4,000 to odhi chulo ibro nwang'o ni koro chulo obro chulo kang'eny to 2,500 so inong' ka usuru mochulo pay as you earn odok chien gi 1,500 kata 2,000. Okay. Yes, actually obro yudo more than 1,500 jo 30,000 jo manyo yudo 30,000 bang' ka chik ni obedo chik makoro okadhe koro pesa manying'ado gibiro dok negi 1,500 ng'ato dwe ka dwe. To nitie report moro manowuok kawuono bende ni un gi fuok mar 1.1 trillion e budget mabiro higa mabiro ni to udhi kwayo pesa ni e bengi ma pachoka. Mano dong' dhi miyo koro bengi ok mi ohala matindo gi hola nikech samoro amora ma sirikal kwayo pesa iyudo ka bengi koro ok mi ji hola. Mano gima nenie gazet ma kawuono. Well, anene mbele naka ing'eyo gima jowa ma fwambo weche oningo ng'e ni budget policy statements and a statement ok en budget estimates. Yes, it is true ni was a project ni wadhi kang'iyo pesa mwadhi spend gi pesa ma receive pesa mwadhi tiyogo e budget king'iyo kipimo gi pesa ma wachoko to nitie fuok madhi bede mar 1.1 trillion mamae en wang'iye as a percentage mar percentage mar iluongo ni GDP koro king'iye as a percentage of GDP to odhi bedo ni percentage moro mar around 4.8% or 4.7%. Now, but sani nikech pok wa negotiate financing from external wakete like obro bedo domestic but sama watim tiyo kod estimates magwa miluongo ni budget estimates koro bro yudo kwa sewinjore gi multilaterals moting'o World Bank, IMF and African Development Bank gisenyiso ne ginyalo support this much. Grants wasegole mago sani pok wagolo grants then wabro ng'iyo bilaterals nitie pinje moko ma bende support wa gimiyowa loans moko chiwo grant bende wachakwa factor kae to koro kwadhi commercial borrowing ma bende sani Kenya uchumi marwa nigi capacity ni wanyalo dhi e financial market kaluwore gi bende our credit rating be bedo maber so mago kwagolo kaka sani ne nyocha budget masani wayudo funding moa oko $249 billion.
chances are that the 1.1 trillion wabroad wako piny kata to 700 billion. But bengi mapachoka pension funds and the rest. But let me tell you, Trevor, the government because borrow money from our financial market. Liquidity in Kenya is high. Yes, our institute Kenya nige financial sector. Financial sector is robust. In fact, Kenya is the leading in this region in a strong financial sector. Pesa mabengi banks wanigo. It's very high. Kingio pesa gine nigo ma pension funds wasanigo NSSF, PSSF gini. Toge mutual funds, insurance. Where ni the private sector. That we may not be able to even absorb. So, but that does not mean Nikoro bedo reckless. Bedo reckless, the interest rates will go up. But in from 2024, interest rates, government or local pesa from these institutions who issue bonds and bills. Also, Dr. Ginus, as in July 2024. 91-day treasury bill was at 15.6%. Sani ni below 8%, 7.8, 7.9. Also dokchien by more than 50%. Gimo mi apenji gino waziri, nikechingene higa mokalo nwaneno ka report moro nyiso ni hola ne sirikal noidho ko atamala 8.6 nyaka atamala 16.4 ko kuom bengi mapachoka. To hola ne ohala matindo tindo nodok chien ko atamalo 7.9 nyaka atamalo 9.2. Ngiso ni ka serikal holo pesa kwa bengi mapachoka to mane mabengi dwaro no figures ma 2024 to early 2025. Yes. Sani the uptake mar credit the private sector has shot up kabisa. It has been increasing. But the problem mara ola ne okubiro nikech sirikal no kaw pesa. Problem mara ola ne nikech interest rates ne ni malo. Banks ne keto interest rates malo. Achiel kuom reasons ne ni ng'eny businesses ne ok chul pending bills ge. Koro liquidity ne ni low, ji mang'eny ne default. So banks were not ready to chiwo pesa ne ji. The process was high. Sani king'iyo bank interest rates gedok piny. Sani the average interest rate, the latest data was at 14.7%, 0.9% from 17.2% 1 year ago. So in November last year, compared to November 2024, or up from 17.2 to 14.7. So the private sectors are more credit, and the data is there. But kuku all pesa to do private sector digo. Well, pesa to wobro continue all and any okwabi okoning all irresponsibly. Nikechingeyo all kaugo pe domestic market to gi external market. Gi strengths gi to gi weaknesses. Yom nitie to strength maintain. External market bro mio or crowd the what term private sector you would pesa from the domestic market. But niti a risk mar external market nika shilling or dog paying value my shilling or dog paying to wachulo pesa mang'eny go and sirika ubro bedo kendo zero sum game nikech koro kendo bro chuno wani koro kwanyal dhi olo pesa oko wanyalo mna olo domestic market nikech budget marwa and many countries in the world how many countries in the world manage balance budget. Budgets negative deficit all through. And any gap no emoning wa lower. Okay. Emomine kwa sea ne wachako at 8.3. Sani one at 4, 4.9, 4.7. Okay. We went lower at Mudwadog to about 2.5. I don't know munu weche moka domestic market be ki ole pesa aenya to cushion that foreign currency fluctuation, but in a low crowd the private. So nyaki balance the two, and we are balancing the two very well. Okay. Wadonje weche moka dek mane adwani wawache kapok wadonje weche mek siasa. Ere pesa mar sikunde capitation ni kanye. Ingeyo ang'o mepok wuoro pesa Trevor, pesa mar sikunde me budget. The way mwati any capitation
were released 50% first term, 30% second term, 20% third term. The first 50%, nyocho wechiwo in December, kapoko ya wakata term. So waungegi go we as National Treasury, mar pesa manie budget, more than the school. Problem mabiro. No, but how do you use budget? Masani to pesa maiga mokalo. Trevor, that is where we get it wrong. And I said this, and did you know misinterpret it? What I said was this: pesa mwakete budget, okoromo wa finance nyithindo te, or education te. Mo mineuka ichiwo percentage. Kingiyo an nyithindo ng'eny. Kingiyo sani primary schools nigi nyithindo million apar gachiel. Secondary schools or high schools masani gain over 4 million. Then universities 650,000. Now let's confine ourselves here. 4 million kiko get 22,000 per child. That should be 88 billion shillings. 11 kiko the cost per child. Let's call it like 3,000. You end up with 33 billion. Okay? Kidhi a budget, you'll find our budget for the all of them. Ebasamoro biro 80 something billion. Okay? So it means nipezamo only what you about 120 billion cutting the schools. But okwanyang chiwama. In fact, nano kaji wacho ni wachok pesa tema basari, ambe na suggest man one time. But ki go cost mar education, kwanya lo miyo nyithindwa free education. Kenya is subsidized. Secondary schools or high schools, boarding schools should cost us almost 75,000 per child. Today's schools only go cost 35,000. Now, 75 ni emi non subsidized 22. To modo jonyuol chulo around 50 something. Now, yes, no, it's okay. To iketa kage now, 75, ki gole 22, dong 50 something. E maina no kajo nyuol chulo. Miwacho ni school ndio medo fees etc. We are forgetting ni 22 already sirikalo se chulo. Day schools is about 35. Kigole subsidies from government of 12, unka ikwayo jonyuala lufapara kachiel, something like that. Now, kikao wawunde nyithindo gete 4 million plus, actually 4.5. Gine day school te. Kagine boarding school, it is too expensive. Kagine day school te go get 35,000 per child, ubrubedo over 130 billion. That is only pesa mwenya lo chulogo high school, make high school bedo free. So sometimes we talk about free, and okuangeo the implication. Kada mna Kibaki maji wacho no keto free primary education. No keto mna free primary, not free education. Secondary schools during Kibaki was not even subsidized. And primary school kende mno kete pesa. Uhuru mno chako, watch mara subsidized secondary education. Then, owajo ni kurubedi free. The truth is, ni kwadwa finance education in Kenya ka freely, 100%. We have to really free money. Yakawagol pesa mamo okuma the other areas to the education. Because the budget mwake to education sani oknyal sustain. Tokmane majo piny bine wacho ni anga munu timo mano kasi chimuki gazette katu waneno ka jomoko guest state house nigi budget mar kia billion adi joma idho ndeke nigi budget mang'eny anga munu ugoru pexent igolo mage imigawo mopogore tirwako kama jopiny nene kuno. You know, Trevor, sometimes uyot kisungulu it's easy to be sensational. But M-Pesa dima kuro the state house. Karo katakan 5 billion. 5 billion will cover what percentage of this budget? Okay, and are we saying ni state house okuni which country in the world maunga state house? Ongenga mo wacho ni kubedi wacho mane ngade matin ken 5 billion to be kata 4 billion ugola chiel. Kuro billion ucha kumanyi moko kamoro. Kuro billion achiel ni kwa med education ka. And ngamuko ni okwangado. State house, if Kadina Adwami state house pesate, what they need, it would be even 10 billion.
You know, state house is not easy to run state house and state lodges in the country. It is expensive sometimes to support democracy, Trevor. And by the way, this is not even democracy. Go anywhere in the world, state houses gain expenditure. Yes, and you see, kata mnajo menda no ma visit state house. Okay, na mistake. Gechika president or decide, president benya karumgiji. Kuro waka only one president, and of you lower state house or kurumgi anybody or watch anything. Manu dango be the president man. No, you watch into man 1 year on a man. Now, nyaka president room giji, nyako wuo giji, ko room giji hotels. Person adima dwachuo. So state house nigi value. And ania kwa bed rational and we do very rational. Nitie request mabuok na state house mang'eny ma a reject kana moko ning'eyo mtoka ming'eyo go kada gache moko reject moko ng'ado moko. So ok ni ok manage budget ma state house. And ani aken jo Kenya dwaro ni state house waket ne zero budget e kada gibed mamor. To state house ko keto ne zero budget, we will not have state house. Okay. Zamoro jiwacho security, Trevor, nyaka a balance, the security sector. Seche moko kelo na request, I reject, angado, not I reject, I reduce even to 60-50%. But country machalo kaka Kenya, be nyaka be conscious about security. Okay. Ka gimoro timore like mano timore do sit. I'm telling you, Trevor, our economy would go down. Makata pesa madi wateri when you think to school, nyalo chanwa. Okay. Ko timore repeatedly. So nyaka secure country marobe. So security sector no be nyaka yud pesa. IBC no kwayo billion prauchiel gadek. Numiyo gi billion prangwen gareyo. Pododong billion prareyo gachiel. Giwacho ni ka pesa no ngeto kata mana tich mariga mari yiero maiga ma biro ni ok de timore yo makare. IBC udhi miyo pesa no te. Well, aromo gi jo IBC on Thursday. Gibro justify. Ingeni department ka department ka agency ka agency. Kwayo pesa. Geni gidwaro. Demand ng'eny. Ngato nigi dwaro. Ni pesa bede do amia ji every money. Nyocha yudo request for supplementary budget kende. 952 billion. Ma pesa ma departments me Kenya. Kwayo ni munda medigi a supplementary budget. Idwa yudo pesa ni kule. So nyaking ingi kaka team, department ka department ing'iyo budget ing'ado ming'ado inyalo makuro chuno ni nyaka megi. Ema kuro miyo nikech pesa ne ma waonge go. Kuro nyaka wang'ad lawa according to our sizes. Okay. Kwadwa, so IBC abro romo on Thursday, abro winjo gik ma critical. Nikech 42 billion, 43 billion is not okay pesa matin. And IBC be nyaka rationalize budget because one in the evidence watch only one achiel kumpenye maran the most expensive elections in the world. You know, countries more like India, man, bigger populations. To budget is not kakamarwani. To can voters again. So IBC benenyaka chak live within their means. Okawacho nigi very wasteful, but the tig magenya longado oko. Mondo budget ni fit. Nige pesa nema waunge go. Okay. I wish we had all the money. Yeah, okay. They were miyoge. To counties isemi yo pesa. Counties bide yuwak ni podo ngi yes, wasemi yo up to dola pagareyo. All counties. Dwe mokadho ni kende mapoko chulo gi. Dwe mara chiele mapoko chulo mabe wachako obro chako chulo. Even next week. Ingeni gigi depend on the cash flow. And by the way, gimwati mugi counties, Trevor, emo minoka yuak gi sani ni pain. Niti a few magogo. Wangiyo balances ma counties every day. One gigi minoni CRF account. Ni a central banker. Niti counties moko minoka balance gisigi. Podo ingo kata 1 month. Toge dwaro pesa. Pogitiyo gi pesa. Pogitiyo gi pesa. For whatever reason. Wangiyo balances, you know, like last time, county mene wakongo miyo pesa na Nairobi, they were already low, they were almost zero. So any county must drop to around 20-15% to one release ne pesa early. Then gika point, makuro wamiyo gi te, kata kuro gengi balances. Kejo kwadu accumulate one be, pesa mangani. Neno ka the first time, nyaga chingini counties were formed. 2024-25, June last year, no were close kwa onge kata 1 shilling go to counties. This time, they were the team of the same. I'm only keeping backlog, mar kangen to do a chiel. Counties or be crippled. The activities of the chung or the ketore
ni pesa onge. Ing'eyo ni an awuok e party mong'eyo weche devolution, mane gimong'eyo ane. Abro support devolution with all means. And mane mo anyisi ni onge county mabro bedo ni ok nyal chulo salary. In fact, awinjo ka counties moko wacho ni kia gidhi e bank olo loan. No county should go to the bank to olo loan nikech wang'iyo their balances. An ok wawegi. Yeah? Achiel kuom counties ma seche moko ne ok spend pesa in my view very well, ok ang'eyo kada but ok gibed gi balances ahinya. And my county my like last time, onge counties better ranked and about 13%. Because one keto in percentages. They don't give less than 20% we give you money. Then again give like 13%. Moko nige 2 months. Poko spend. You wonder why. So one monitor county my balance net bank fall below 20%. What release negi money. Okay. Mondo kick counties or the bengi ma commercial. Okay. Okonya ndiko mpaka nikapo donje weche mag siasa matin. Nwa neno kaja ati ndu party leader mar ODM wacho ni wach mar kom mar deputy ok gidech go ahinya. Wach mar kom mar namba 1 bende ok gidech go. Wach ni buyie go kaka jo party koso mano chalo ka gima party ni koro dwa de peny. Seche midhi ni udhi go mbaka. Wacho ni udwara ta nus mar dhiang'. Bicha ki wacho ni bam ni to ka dwaro mana bat. Ang'eyo very well ni nitie team wa ma pod iloso sani madhi gombaka e weche mag coalition kata riwruok modhi bedo ge siasa kwa dhi mbele. But nya chiku ita e gima Dr. Buro wacho, and I hope I'm not being a sycophant kama Dr. Buro, but aparo ni ok kaka ne obedo interpreted. Gima no Buro wacho, Uburu ne temo nyiso the deputy president sani ni okine mwadwaro komi. Wabire negotiation. To wabiru mna dwaro gima wambe wafil no mokolwa. So ODM the negotiation ok nigi dwaro a specific seat. Nyo ko wacho ni ok wadhe dwaro deputy president. No koni kikipani komi mwadwaro. Wan wabire negotiation. In fact, wabire negotiation kenyalo kwayo wata kom mar ker mar president. Wan kaka ODM. Wanyalo the demand ni presidency ni ema watimore na wadwaro kuruka jo UDO wacho ni oyo president to jatend piny masani nyaka defend logically and waneno ni otemo koro wadwoke to jo ODM kono nyaka koro mi wauru dhiang' molowe kata kom molowe to koma mar ariyo no be koro onge to koro en komane ineno koro kombe gi benigi ndadho gi ntiere of course nitie prime cabinet secretary nitie kanyo PCS masani Mbadi nitie then nitie ministries bende nigi lumbro gi nitie mantiere sani national treasury I'm sure ni ing'eyo ni beta nigi lumbro ne okachayo de migepe mamoko nitie interior nitie actual roads and transport yeah so ena gombaka ikech kudhi e negotiation tukon one wabiro my number mwakelo and wabiro chiwo support wamiu jatend piny owacho to sama wamiu mano wan miwango ka ok wanyal yudo namba 2 to koro e tend migepe to nyaka wamuka kata dek moko motegno ka to wamedo gi mamoko koro dek motegno kata kwa wacho ni national treasury wakawo and okawach mano nikech antie ng'ama chelo be nyakawe kata mane ODM waka roads and transport wakawo interior wakawo koro wang'eyo ni national treasury ni ODM aigwenge mag coast wamiye coast wakawo roads and infrastructure kata roads and transport wamiye jo Tokodera kata wakawo interior wamenyanza so okaparo ni Dr. Buru nyoloro dhot ma winjona samoro Dr. Buru winjona ni opogore gi kaka no pare to winjona en ni Dr. Buru temo nyiso jalup jatend piny maen Kithure Kindiki ni kik nikech wach moro osebedo ka gore ni wadhi for kom mar Professor Kindiki okoni ok komie mwadwaro wabire negotiation imbe inosiepwa wabire negotiation wani nyaka ung'e
ni wan bende share wa kada share ni tukuru bedo use maracha nya wa wachi ni wambe nitiere migepe wa kata karo wa girwa moni ko timlo na omiwa so an mane kaka na winje tadiri kidhie negotiation nyaki kete malo so okapara ni wan kaka ODM ke ODM kanyi manti ni wakete penka no nyaka wakete mna malo nikech kata mna namba chiel kata namba reo wambe wanyalo mna bede driver kaji uwinjore mo wacho ni an Mbadi an madhi bedo presidential candidate 2027 okapar ni campaign ge yawa mani opposition gi datama yo wamo chokore ma kaka Lonzo kya ngane gin Matiangi ge ngane ge rigiji okapar ni ambe ka wuok ni koro ji ambe ni banga nito gimada wach ne jo Kenya ma jo ndalombe jo Kenya maneni anyalo tiyo maber molo jogi datama so kata wambi wanyalo magolo president to kata ko president to jalo president wanyalo golo to koken mano to gin tiende migepe mage ma inyalo miwa koni makombe wambe wadoko thurwa kocha wadhigo nam chumbi wadhigo kun majo wanitie to kodera northeastern to gimor ni wabiro gi ne wadhi dwar to wakelo nini nitie joma wacho ni mbaka ni odwa monda ahinya uda rikni mbaka ni onego udikru mondi uriti kapok uchako go mbaka ni Trevor ingeni seche moko waparo ni siasa static ni siasa chunga moro siasa ukochunga wakao template ma Raila Odinga ne tiyogo wadwa keto sani ODM masani okendie ODM manyo otene gi Raila Odinga nyen jatelo manigi chiane mupogore and nyo nyalo loso gimoro kata last minute maginoti and ni wang'eyo kana wadhi e negotiation mora ni wan candidate mar president mane waonge gi Daud nen Raila ma joma moko gi ema ne koro waywayo ndo ng'ama bro join ma joma nodage to bende wawe to onge kuma ne wasepare ni koro wanyalo miyo ng'ato support wadonka sani wane level moro ma ok apara ni ne waseiko ng'ato mugik stage mara therefore kwanyal rito ni igamenye yero be na igamenye wadongi dweche so keto ni rito siasa sudo ng'ama bende unwago gombaka cha bende onyalo ng'iyo ni to jogi be biro dhi ungalo nikech ng'ato ka ng'ato desperate ng'ato dwaro kura jatend piny masani no okubedo kamoro rito warita ni un ng'aduru chieng' mung'ado ni an fet na nie lwetu inyalo nongo chako go baka gi joma moko makendo umbe dot loreni so gima nyaka watim sani ni wan be nyaka wakaw korwa nikech wan oganda maduong' to dhoudi mamoko be ng'e ni wan gi gini seche moko aneno ka jowa giwuoyo ka gima wan e chama mar ODM kendwa dhoudi mamoko gi kane Raila nitie ne geno ni malo jonam chumbi nung'e ni Raila ne ka aidho bro dhi bedo president omiwa gini kata en gi ngufu en gi yamo moro mapek ma pod bro dhi ywayo go sirkal mo the same gi jo Tokodera the same gi jo mawuok Turkana gi Masai king'iyo sani wan e report ne wadwa ni wa mark time ni warito jo moko no kawacho ni ni pur wago matek jo moko wacho ni wan ni jiringo matek ahinya jo moko wacho gin joma tindo gidwa dwoko siasa mar Kia Street but gimo ging'eyo ni chances are ni ginyalo isolate wa mwadong kendwa nikech jonam chumbiere gimbe gigo korwa mbaka ni watim rito koso gito already gisechako wuoth gidwa dhi kocha to jo amanyo wan kuma jo Tokodera gi dogi no kanyaka jo amajo ODM oseloso committees campaign ne jatend piny masani already barasa gini ma governor ma Kakamega otuo mageni ma jo ODM matimata already gin kanye already giseloso committee ma gidwa campaign nego jatend piny masani ito podi dwa rito haya king'iyo jo Turkana eregi gisechako wuoth jo Masai manyo wango oladama lekina gini begi kono wani watim rito to jo Coast jo gini and Abdusoma gin gisewacho ni gidhi miyo jatend piny masani tutam ka okwago kwandwa maber ni pur wawacho ni en sama piny pur chon nyaka waket matek nyaka wago matek wabro end up ni wadong kendo wachako kendo ka oganda and sani ka kendo kuro kanu wadwa chako party dwa dong ni wan oganda achiel nikech nyowa bedo gi strategy moro mokonywa kae to wachako kendo wuoth bro chako ka another 20 years
mondo wachak wa build mwaywa dhoudi mamoko mwakel ka omiyo en sa manyaka wakel joma nyo wan gi party mar ODM gi nyaka wa insist ne jatend piny masani ni kinegotiate kodwa kiki negotiate gi jo nam chumbi kaka jo nam chumbi kiki wuo gi jo Masai ka jo Masai kiki wuo gi jo Turkana ka jo Turkana kiki wuo gi jo Tokodera kaka jo Tokodera kata jo Luo kaka oganda Luo wuo kodwa kaka ODM to nikech en bende odwaro wasani yot mondo mi wakone ni kata obedo ni jogi ne biro iri tim go gi break mondi kendo bose go gi break usenyiso ni oya an adwa na deal gi ODM ka gimoro achiel so jowa mineno otelo ni ODM sani gi ogifuo azebede party ni asechair this party higni 10 gi wiye wawego siasa moro machal mane wagoyo 1996 noromo gi diere no samane kurka Jaramogi otho Jaramogi no wewa ka basically wan e Ford Kenya ka ne wan na joluo to gi jobukusu emane wan go ka jowa mamoko noseringo muitege mane ni kodwa nosego ngwech imanyara gi nosego ngwech ne wadong chigni oganda kendwa so ne wa Raila utiyo tich matek mar ka oganda Luo kanigi party gi kendgi moyare madhoudi moko timore nade odonje tije no sama koro onge ni kik wachak wawe oganda mamoko gi ojakre mayie chi mwachak wadong oganda Luo nikech wadwa goyo siasa mwagoga pile ni wan nyaka wan wang'eyo kaka wati kedo ne ratiro mag ji koro dhi dong kikedo ne ratiro mag ji dhoudi mamoko gi to sani ng'iyo kaka gidwa yudo konyruok e sirikal mabiro. Okay. Ka koro watieko ojende bende nitiere kama ma ywak Babu Owino gi Sifuna gi mabebire citizen sechegi giwacho ni gintie kaka owegi oko e chenro ni omiyo gimbe koro gida wuok gichung' kegen to ng'amo wegi oko ing'e ni party ka party nyaka bed gi joma telo negi and ing'e ni joma tindo bende e kado mag party kendo gin bende mag jiwo party to gimana neno karach gi jowagi en ni gidwa ringo ng'wech matek ahinya e siasa party mondo bed intact nyaka kungu luoro be jotelo mantie kata wan John Mbadi gi ben watindo and bende by the way sama ne wadonje bunge when we were youthful first second term bende wan fiery makata some of joma sani apia nigin fiery ok nyal chope in fact kan we ka platform e bunge diere no ni nyalo winji gi mowacho sani ne ka jomoko ni wa joma tindo ok yagen firebrand but gin ma firebrand go koko outside gi chikruok e chiendu gi gweo fence mano is not leadership and substance miketo awinjo jomoko wacho ni jomoko wigi oti to kiwinjo ka oburu chiwo is opinion to opinion neno nige substance aye molo kata en gimo wacho someone ko make a platform e bunge ni koro wuo it doesn't even measure to that level but mano is besides the point en ni wan gi party mar ODM nyene no kata ka gichako yombni kata sama nyocha kom ngima party wa mar ODM ni joma wacho ni oningo koro kik wati gi President Ruto to gi claim ni nyoge support Jakom kar ng'amuketo wa e sirikal mar President Ruto ne waonge in fact kata an Mbadi makoro sani jatend migawo e sirikal mar President Ruto ne okang'ena nyalo bedo ka and ne an very little ing'eyo gik mana wacho kata kuom sirikande ni but party leader marwa mane wamiyo teko mondo lead wa no biro mukono wane my arrangement madwani wabedie arrangement ne manyo wewa awinjo ke jo ni jiwe wacho ni no wewa e broad base to kana no wewa kani no wewa ka kada ka wadwa to wawach mana ni wadwa wuoke to samo wewa kani donge koro wan gi party leader kawuono ing'e ni kata mana Raila Odinga ne make decision to luongo party to wacho ne gin mae a decision madwa gine onene ang'o awinjo ka jwaje ni jie mane gine onge nyaka bed a leader nyaka bed piny kendi kwanza mipar kata kiluongo advisors ne kai kuma dwa tere okanda na tiluongo gi ti imiyo gi pachi to gi reasons to gi luwo so Dr. Buru bende sahani ne party leader wa gima nyaka wakungo atem
en ni nyaka wakungo miye space mamare. Nyaka wakungo luore. Chik mar ODM to yiene Dr. Buru mondo miyo discuss coalition gi any party to kelo no report. Okay. And Dr. Buru is a party leader ma onge gimoro kata ni en kojolo. Kojolo bede mina sama ne koketi kojolo. National Governing Council oket kojolo. Okay. National Governing Council ratify as a party leader. Koro NDC to endorse to. Okay. Actually, do you know, yani kana wadhika sarani, mana men in black ogweo depe. Ingeni already position by party leader no fall vacant. Yeah? So quickly, NDC no mio neck thuolo no de okay oyiere party leader mar kojolo mondo tene National Governing Council. Koro neck emnocha kodwoko Raila office. And then ema koro idhi yierwa kojolo wan. Odhi yierwa kojolo gi neck Naivasha. To waduogo Bomas of Kenya December tarik 19. To wabedo endorsed mano 2014. Okay. Wabedo endorsed 2014 December 5th December. Kidhi ng'iyo ne wahold gimiluongo ni National Governing Council. Emano keto Mbadi gini office kaka substantive chairs. Okay. Ma koro NDC no dhi otim bang'e. Okay. Ka already we were sane winjo ka jomoko wacho ni Buru pod kojolo. Mano ng'ama ok oluwo chik mar ODM. Okay. Or pok osomo chik mar ODM. Buru is the party leader of ODM until NDC decides to replace him. Okay. Waziri wanyako kodi mpaka mapinyiruwa busakoro mawangwa. Ero kama na inyako miwasechegi. Biro kaka uono Ramogi TV kaendi kwa loro mano FCPA John Mbadi jatend migao mar omenda kako kodwa mbaka yo chenro mar ochumi wacho ochumi de maber wantiere kama ber obro neno kaka weche dhi bedo mbele kaendi mane kama we chenro no an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya na kwar guok ocha pesa madere bangi waziri. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist,